miyo ing'iyo ga dhoudi e kinde mag mass recruitment kende ma thoth ni ng'iyo ganda dhot ma ng'ato wuoke? Kamedo wach mowachono kapok aduoko mari no, yo ma inyalo maka bili ni obedo chik to nyalo konyowa mondo mi obed in force mohakikisha ni jok ma miyudo tich ok gin jok ma kabila achiel. En court bende nyalo konyowa. Wan gi activist kaka Omutata. Inongo kata kane cases, the chief administrative secretary, the 50 of them, president no yiero. Bang' mano ne gidhi e court ma doho nochungogi. Ting'e ni doho bende ok nyal muoch from nowhere to chungo gimoro ka ng'ato kodhi o report. Koro wan jo Kenya, especially jomosimo osomo chike lawyers, ema nyalo konyowa. Ponono nitie recruitment kata nitie appointment motimo. To wa feel ni bill makoro is in place ni kabono bedo passed mowacho ni nyaka atamalo 20. To waneno ka ok obedo in force. Wan jopiny ema unbenu adhi e doho to wawacho ni gima kama otimre to is against the bill. To doho dhi chungo. Kendo advertisement dhi tima fresh kendo dhi kawo ji fresh. Mano kotimre dinwa to ka jok madhi kawo ji gidhi luor. Koro sasa ma gidwa kawo ji to ging'e ni kapo no kwatimo kaka chik wacho to ng'ato dhi e doho. To shida mantie seche moko wan jok mong'eyo ni chik no rach to waneno ko yier ji to ok giluwo chik to wadok waling'. Wacho no accept to move on. Sami accept to move on no nyiso ni chik oketh ting'e no kethe. Koro gimo nyalo timo en ni kapo ni neno ka gimo timre ok ber wadhi e doho. Doho kogeng'o gik bilago chopo kama koro kata jok matimo appointment dhi luor to koro gidhi chako timo gima ber. Wach miwacho mar retrenchment kata kaka inyalo timo mondo wahakikisha ni koro bill kobedo to wa balance. Retrenchment is expensive. Nikech seche mi retrench ng'ato there's amount of money midhi miye. Economy mwan go sani we may not be able to support that. Gimi nyalo tim en ni kapo nono ni paracetamol A nigi okuche mang'eny, paracetamol B nigi challenges mang'eny, wanyalo timo balancing, especially jok manie kada achiel. Timo balancing yo machalo nda kapo nono ni ng'ato mantiere A po nono onge lony madware bede B. Ema choni the same kada. Kada en kaka kore economist. Wan gi economist apar in A to gin okuche te. To wan gi economist apar in B magin challenges te. So long as nigin get the same qualification, wanyalo timo that swapping. To retrenchment is a bit tricky nikech okinyal retrench on the ground of my tribe. Sami go late tich nikech anje aluo anyalo dhi e doho. Tinyalo chula kendo pesa mang'eny. Mana kweda. Koro beni kweda nikech tribe. Koro gimi nyalo tim en balancing. To bende mos inyalo wawa kaka en no to kabilo bedo in place to koro jok mabiro joma come in nikech naturally ji retrench ji bedo retired. Jomoko retire to work. To sama ng'ato wuok okuyo wuok ok inyal replace go goro kuyo. Ko kuche ng'eny to kuyo wuok imanyo jaluo iketo kanyo.